koni kod kocha. Keni bende koro nyalo bedo ni winja ilosene na matin mano e kaunti ma Homa Bay. Ilosene na matin kotendre kod wach gowi mabede dibed ni thungo skunde kaunti ma Migori chal mar gope bang'e tawinja na pachi kaluwore kod okang' makamano. Wasawacho ni skunde to nigi gope to bok wanyal dwela ahinya wach gope go kech wang'e reality ni gintie. Gowi bedo mang'eny nikech pesa mwa expect no nego wayudi ok wayudo. Koro ki offer services to nyiso ni moko nyaki offer e gowi. Ko wandwa kwa mana serikal no mi schools pesa magiyo. Kwa ng'iyo kata kawuono aneno kondike gazette areas ochakore the year 2019. Koro iga ka iga serikal miyo pesa schools pesa matin makoro gope osebedo mang'eny because apane budget ma National Assembly pass budget gi population matin, which means ni sani about 1 million students are not funded. Koro but pesa ni finally distributed equally among the population. Mane makelo problem. So problem ni are from the Ministry of Education. Samagelo also budget kato ka parliament they to cut budget selling a certain amount. Koro nyiso ni what talk of 100% transition to government ok allocate pesa moromo chulo ne nyithindo gite pesa. Koro finally ki distribute to pesa ma koro nyathi ka nyathi yude e higa bedo matin. Koro ko dok back to school be no loso budget gi pesa chate to pesa ko biro to biro matin. Koro nyiso ni gope nyaka bedi. Badare kwa kendo appreciate our suppliers ni most of them pokotero jowa a court because they understand the problem okay in schools. Koro wa medo makwa gi managi bed patience to also our schools as kwa medo yudo pesa to wa chulo matin to wa medo dhi mbele to gini bro medore ko lasting solution oyudore. Ero kama nanya nikech aneno ka wuoyo matin wach moro ma winjo bikilando kanyo. Ero kama nanya wach moro matin kuom gimi wacho ni principals ka school okotimo maber to principals bedo ejected schools. Onego wang'e ni good performance requires involvement by all stakeholders. Ma nyako wa move together from the beginning of the year to the end. Masama school okotimo maber to ken problem mar principals. Stakeholders gite ng'ato ka ng'ato nokotimo role ne maber. Kech sama school detimo marach, it means ni jogi nok move together to see kama problem nitie mondo gi address in time. Koro gimone ka duoko osewuok marach to principal ema kawo all the blame while ng'ato ka ng'ato nigi role monego play should not be there. And gima kama nyalo discourage kendo nyalo miyo school kata ne odhi maber ji bro luoro principal bro luoro dhi e skund no kata jopuonj bro luoro puonje skund no kech everybody's life is at risk. Ero kama nanya Mr. Bula neno ka kendo network kata mna mbui bende ochako ketho ni kata mna twak ma bende ni lose mano bende no loso kanyo bende neno ka idwogo Mr. Bula teke kan naka sa bende ringo mar mondo mi bende winj pach George kanyakla kod Jacob. Yes. Ero kama Ero kama na Bula kotendre kod wach ma bende rocho godo jopuonje ni. Okwongo mondi bende nyiswa ni orero bende notimo nade. Ni yudo minisko mar adi e penj mar KCSE mar higa mokalo. Na watimo maber. Do ne pod wanyalo timo maber.